are actually supported. Ekoromogi kudong mana jumbe ma romo prabich kama to Kenya dhi yiero maduong' mbaka medo muoche kaunti ma Migori wi ng'ano madhi tayo kaunti no elemo mar gavana ganario gi 27 bang' yiero ma higano. To gin ng'a gini ma osenyiedhore alap mar laro komno. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa mathoth ewi wach mar ng'wech mar gavana ma Migori. Mana kaka jo Kristo osebedo ka rito duk Yesu Kristus ruodhgi, jo Kenya osebedo ka rito yiero manyien gi liyo. Kendo gisani odong' mana ndalo 350 to gidhi e debe. E kaunti ma Migori, mbaka osetedore wi ng'ano manyalo biro yudo thuolo mar kom mar gavana kotim yiero. Nyaka sani, jok mosenyiedhore oko ne rakruok e debe oting'o gavana ma sani George Mbogo Chilo Ayako, jaod bura ma Uriri Mark Ogolla Nyamita, jaod bura ma Suna West Peter Francis Masara, mane en jaod bura machon John Dachepesa, Seneta ma Migori Gisheru Eddie Okech, to kod mane en jaod bura mar Migori County Dr. Pamela Odhiambo. Kata kamano, list no nyalo biro medore kata dok chien e kaka sa medo sudo machiegni kod yiero melo 2027. Ramogi TV yango ni yiero ka yiero kar chung' od bura manyaka rangi motegno en Kuria East to kod Kuria West manyaka chiwne lemo mar jalup gavana, jalup spika to kod lemo mamoko mag tend migepe e sirikal moro amora e kaunti ma Migori kaka yoro lombogi mar yudo sir margi mongirore. Kutende kod kaka iluto mbule sub county ka sub county e kaunti ma Migori, Ramogi TV yango ni sub county Manyatike eman kod kwan mamalo mag joluto mbulu kiluwe kod mano ma Kuria. Sub county ma Uriri biro namba 3 ka iluwe kod Kuria West, Rongo momakore machiegni eka kwan no bende omakore kod mano ma Wendo kanyakla kod Suna East ma bende lore machiegni. E kaka piem kod duond buche mag siasa obedo, jopiny guonyo wigi ewi kaka jotelo e kata jolero biro thegore ni margi sani ji ang'wen duto mageto lemo mar gavana to kod otiko mar ODM ma bende ni kod lemo e duond burano oting'o gavana Chilo Ayako ma en jakom mar ODM e kaunti ma Migori, Mark Ogolla Nyamita ma bende en jaken e duond bura mar ODM e kaunti ma Migori, Peter Francis Masara ma bende en jagoro mar duond bura ne kaunti ma Migori, to Eddie Okech bende en jakanye duol mar NEC mar ODM e Kenya. Dr. Pamela Odhiambo oselando ni odhi chung' kod duond bura mar UDA ka John Pesa, to jakanyo mar duond bura mar DAPK mane ochung' kod yiero mokalo. Kuom thuolo mokalo, chenro mag siasa ne opong' kod tulo maka kod kacha, kendo jotelo ne muchore adhong' e rombe mane okelogi kanyakla kod joera margi, ka bende rakruok kod tulo ne otimo kachieng'. Kata kamano, e siasa masani nenre ka gima tulo dok chien, kendo wach lweny pie matin matin. Ka ng'ato mulo siasa mag kit tich to kod gik ma japiny geto winjo e dongruok. Lure kod chal mar siasa masani, gavana Chilo Ayako manie kom ogero mise mage mag seto mbulu mar siro kombe kosiemo tije mosetimo kuom thuolo duto ma entiere apisi. Chilo Ayako wuok e sub county ma Wendo e kama ne otie kaka jaod bura kinde ma Wendo kanyakla kod Rongo ne pod en kar chung' od bura achiel e kind higa mar 1997 nyaka 2002. Ochilo chamo nyadhi kaka Ur Sakwa e kinde ka kinde bende ka olwaro e siasa to oyangore kaka nyakwar Sina Kuru Kuklu Banga madognam e kaka oledhi mar siasa to kod ote mare ochung'. To kendo Migori wanyikwa Sina Kuru Kuklu Banga madognam. E kama chielo en Mark Ogolla Nyamita mageto komno mar gavana ma bende siasa mar en mar siemo gik ma ng'ato osetimo to kod kaka pesa tiyo ne jopiny. Nyamita koro en jaod bura ma Uriri e tielo mar 2 e kama od bura ma malo osedhiale e kaka jaod bura matiyo maber kod pes jopiny e tielo mar 2 kuom higni 9. E Nonde en wuod Suba mokeo kade modak e gwengego mag Uriri e ngimane to kod familia mare. Nyamita bende ok odong' chien to kod oledhi mag siasa kod ote mamare e kama ochuoge wach mar dhi dala kosok dhi e kind mamoko kaka lunyo yonde. Waseku piny oyie ma waketo gi bohol nitie kose ok nitie. Dhi dala kosok dhi. Peter Francis Masara bende osebedo jaod bura ma Suna West kuom thuolo mar tielo 2
onyiso chir mare kuom tich mare kod kaka osetiyo kaka jaod bura to kendo kaka mane en meya mar boma ma Migori kuom thuolo malach. Masara ne oyombe telo mokwongo higa mar 2017 to kod achung' kenda kapok odok e duond bura mar ODM e higa mar 2022. En wuod Suba mangimane kod dak mare ni Suna West oyangore kaka nyakwaro tuoma e paw siasa. Wewe unalia, wamama wanalia, deputy governor analia. John Dache Pesa ma en jaod bura machon ma Migori e higa mar 2007 bende nyiso kidongruok mage e kinde mane en e telo. Kopogore kod mano, Dache bende ogede kid tudruok mare e kaka japuonj sikunde madongo to kod kolej mane otayo. Yiero mokalo John Dache Pesa ne odirore piem kod Okoth Obado kapok ne ochiwo liet ne gavana masani Ochilo Ayako. Dache ne opiem kod otiko mar DAPK. Pesa en wuod Karungu modhialore kaka Jakonyango Rabala kata odoko ni owuok e Suna East. You want a leader that will lead by example, a leader that will walk the talk. Senator Eddie Okech bende nie ng'wech kod ngufu mageto lemono kamare to gede huma mar jomatindo to kod tije mosetimo kuom higni duto mosebedo godo e apisi kaka seneta ma Migori. Eddie nodongo nyatike lwet familia mar Okong'o kendo some i Kuria. Kata kamano, Eddie Okech osebedo ka yudo sire sub county ma Migori duto kochakore kod Rongo, Nyatike, Suna West ma kotendre kod kwan mag yiero mokalo. Eddie wuok e kar chung' od bura ma Suna West e dak mare kod familia ne. Kotendre kod maling'ling, tudruok mare kod sirikal mamalo to kod lemo ma en godo mar jaleg wi kweth mathoth e Senate kete jal man kod ting' e siasa. E kaka jal mosomo weche mag kungo to kod kwano, Eddie nyiso biro bero chumi. And our guidance to the county government on where they should be placing more resources and stressing on those issues. Dr. Pamela Odhiambo bende nie ng'wech ka en bende ogedo e tije e kaka jaod bura machon mar kaunti ma Migori e higa mar 2017 osetemo lwete ng'wech mar gavana. Pamela wuodho kadi mar siasa mar mine, gino mamiye geno ni koponi mine nyalo biro nene wang' mamuol. Kata kamano, onyiso geno kaluwore kod tije e kinde mane en e apisi, tudruok mare kod jopiny, siro riwruoge mag mine to kod ng'ingo omenda mag NGCDF e kinde man en e apisi. Dr. Pamela en nyar kadem ma nyakolal, kata kamano en min Suna. Ama wayiero joute mag buragi, wayiero representatives mag jopiny, ok wayiero representatives mag sirikal pasei. Piem mapek biro tedore ka jochung' ka jachung' biro medo gido jolut ombulu ka gitiyo kod weche mageto loko pa jolut ombulu mondo mi gisir ka gitiyo kod yore duto. Ranyisi en jaod bura ma Uriri Mak Nyamita mosemiyore picha mar tiyo kod mbui e gudo jo erane mag yudo weche maliet mag siasa e mbui. Ka gavana Ochilo bende osebedo ka nyagore kode e miye tamii mag siasa matwenyo weche mag Nyamita ataro mar siasa mar Peter Masara. Jochung' duto geto jolut ombulu magine jodhoudi mawuok oko mar oganda mar Luo modak e kaunti ma Migori e kaka Bandu, Jogot to kod ogendni mamoko manyalo biro medo kwan e debe. Jopiny to ne kod dwaro mane e kit gavana. Ka manifesto ng'ato ber to timne be ber to owuoyo gi odhi e pap to owuoyo gi jopiny, inyalo bedo ni okin ng'ama bedo e gweng', in koseteri tin ma Nairobi, dwach jopiny be ok idwa winjo. Kero kuom wakora tisingo no gik madongo ma gidhi timo. Ndero yiro ka gino ok nya time kaka ne gisingo cha. Gin policies mag ng'ato. Be nenu miyo, be no dichuo, to policies mag ng'ato ma jaje kaka odhi tiyo no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawasudeni moko kuom jopiny e gweng' ma Gobeye kar chung' od bura ma Bondo ka opande kuom